CPA eliare mar od bura mar county chandruok nitiere kaka luwore gima jaduong' Joel Munuve wacho ne luoro donjo ne jo od bura mag county assemblies nikech gavana nigi teko, duond bura be nitiere ka. Gavana ni isiro gi duond bura mani kod mbi e alwora ma ji wuokie. Kisoke ahinya kaka ja od bura tibiro nyisi ni higa mar 2027 bende pod biro. Ere kaka ujo bed ni pogo gini kaluwore kod weche mag omenda mondo county assemblies obed kod thuolo mar chopo singo mane gitimo ne jopiny nikech giwacho ni gibiro tiyo ne jopiny gi chunygi duto kendo bende giwacho ni gibiro ng'iyo kaka piny owacho mar county ma en the executive tiyo kod omenda mag jopiny. Kochopo kacha to koro gini chal kagima go about tan in kaka jalony e weche mag omenda yot mane manyalo betie mondo dwaro mar jopiny ochop kare. Erokamano ahinya ing'eyo adieri mar wache niya structure mar county government kaka nitie sani to MCAs ok ni maber ahinya kod support governor kod ok support governors mang'eny oseketo MCAs wachalo slaves magi ma program ne gi pache nikech en ma en gomenda ema nyaka dhi through manyiso ni representation kende makoro weneo MCA ing'eni tek ahinya gori gi ng'at ma at the end of it lunch nyang ni wuok kanyo nikech the requisition process mag pesa matiye county assembly te nyaka dhi county treasury. County treasury headed gi ng'at achiel ma en CC member finance iyiero gi governor. Omiyo king'iye matut governors ema nyaka call shot e gimomiyo seche moko oversight role mar MCAs gi dhi piny. Baso jowa ma MCAs gi bebedo gi nyawo nikech ok onego bed ni ji beda ngoche makata ka nitie wach moro marach tiling' aling'a nikech adieri nyalo yudo ka ng'ato noyier ka en very popular to after some months tiwinjo ka oganda chako chichi ni ng'ane mane kite chalo kama kendo nosingo achiel ariyo adek dak koro tim ok inyalo timo nikech singo mane singo koro kidhi offices ka to nyaka koro chalo mana ka gima nyaka go chongi piny. Omiyo members of the county assembly must come firm nikech nitiere institution mang'eny manyalo konyo gi jiwo oversight role gi e county assembly. To kodhi adhiya kaka MC achiel ma rito mana wuod achiel kar MCAs ing'eni Nairobi, for instance Nairobi county assembly wan gi MCAs according to the control of budget report gin 124. Adieri ng'at achiel kama to ok nyal lengo ji 124. To ka giriwore keteko to gi partner gi institution manyalo konyo gi oversight inyalo yudo ka tije gi kae timatima nikech ineno ka MCAs king'iyo the budget components gin ga 4 en ga formulation en approval kar approval ka MCAs are very critical gine ma ging'iyo projects gi ka bokete budget be gidhi bedo implemented mano gimonego bed ni at implementation gitemo follow up. To kopo ni niketo project ni kata program ni budget to obedo implemented partner gi institution momiteko manyalo konyu mondo mi bed re-elected as an MCA to kiling'a to ganda be okia nikech dhano winjo wach chiegni riyo biro winjo wach gi projects mitimo to biro winjo wach gi bundiye kionge ariyogo ibiro bedo slave mar governor chama your re-election will depend on the governor. Erokamano Nyasi.